Waneno ka jatend piny Kenya koro odhi masawa mar Kenya kata Mount Kenya. To ma nitiere kibaji moro ni to koso bin inyalo we moko rwake maber Mount Kenya koro oweye. In ineno nang'o e wuoth mane owuotho kawuono? Kipimo kata kaka norwake. Aparo wuotho maber. Pod en gi huma makono. Huma, ing'e ni ja ker nigi huma kata kama ok dware kata kama idware. Huma mar ker en gima obirogo. En mbi ma en go kaka jatelo mar piny. To mar ariyo bende jogene gin joge. Jogene gin joge ma jalo wacho ni ondieg thuru chami to weyi. Magi de gin joge ma kata bed ni bedo chochni ka gi kacha to jomoko nitie ma pod ogeno kuome kendo paro ni obiro timo gik ma ochiko gi obiro timo negi. Aparo ni siasa ni kamano, Trevor. Siasa wuotho kamano, ringo kamano ni kawuono ji nigi interest, kiny timre kama. Ok apar ka gima duong' ahinya osekethre ma nyalo miyo jomasawa lok ne ker tokgi kamano. Nyoro nogo mbaka moro gi jofwambo.